Kapod otenore koda tuo mar kansa, wayudo ni tuo mar kansa en namba 3 kuom gigo makelo thoe mathoth ne jokenya, gino maketo pek maduong' ne migawo mar thieth e temo kedo kode. Kata kamano, kuom thuolo machuok mosekalo, lony e yore manyien mag kedo kod kido mopogore opogore mag tuo kansa osekelo fungruok ne jotuo e nyalo yudo thieth e rang'iny mamalo e pacho ka. Motelo ne odiochieng' mar ringo jotuo mag kansa, naloso kod moko kuom jotuo mag kansa kod jolony e wi dak e yo makare kod tuo mar kansa. Kaluwore gi ripot manogol e wi chal mar tuo kansa e pacho ka, kido mar kansa 5 mahinyo jokenya oting'o kansa mar thuno, kansa mar dhod nyodo, kansa mar duong' joma chuo kata prostate cancer, kansa mar duol kod kansa mar non-Hodgkin's lymphoma mamako roteke mag del. Kata obedo ni kansa en achiel kuom tuoche mahinyo ngima jokenya mathoth, wach maber en ni nitiere jokenya ma sani osekedo gi tuo kansa kendo dhi nyime kod dago ngimagi e yo makare. E kar sa onyango, wadonjo e kar dak ma Mamboleo mantiere Kajulu East e kaunti ma Kisumu. E dala Ajwang' waromo kod Humphrey Elisha ma en rawera ma jahigni 22. Humphrey dich kod tijene mapile. Oromonwa kendo rwakowa ne twak wa kode. E higa mar 2018, Humphrey noyud kod tuo mar kansa kido mar non-Hodgkin's lymphoma stage 4 kane en jahigni 17. Safarni ok en safar moro mayot, ne en safar moro matek nikech kane pok oyud tuo ne chuno ni familia na nyaka ti gi pesa ma kae gi kacha gi olo gope mek aola mondo omany godo tuo ni mondo ong'e ni en tuo mane. E osiptende ma Kisumu ka nwatemo watemo Jaramogi Oginga Teaching and Referral Hospital to nokoyudi. Koro bang'e mane daktari moro ofwarowa Aga Khan Kisumu, tema daktari no nowacho ni ati no suspect ni onya bedo kansa. Humphrey lero ni ne ok en gino mayot winjo ni kaka otin no tuo mar kansa omake. Ataro kod joma noparo ni kansa hinyo mako. Sama nonyisa ni an gi kansa stage 4, nabuok ahinya. Manapenjra ni to ere kaka ayude? Nikech gini wang'ega ni ne mako e kinde mane nwang'e ni mako ma jopesa. Koro nan gi buok ahinya to jo familia na gi osiepega nonyisa ni ori aoya ma gima Nyasaye oingo ibo bet mana maber, to lakini nan gi buok maduong' ahinya. Kuom hawi maber noyudo thieth e od thieth maduong' mar rufaa mar Eldoret mantiere e kaunti ma Uasin Gishu. Kata obedo ni ok en gima yot, sir mar anyuola kod osiepe nokonyo Humphrey e gayo lit mar dak gi tuo kansa. Support system na osebedo familia na gi osiepe mamoko. E familia na ne gichung' koda ndalo machako bet gi tuo. Financially ne gimanyo finance, chiemo, ne ging'iyo ni onego nabed on diet. Yeah, ne gichung' koda in terms of pesa, advices. Nikech tuo ni kanoyudo, ing'e ni kanayude, nodhi gi pacha. Mana kaka kido mathoth mag kansa, tuo mar non-Hodgkin's lymphoma ni bende jolony pok oyango gima kele, kata obedo ni thothne itude kod DNA kata nyinyo mag del kowuok kuom anyuola. Koro ne gikuongo ng'iyo lineage mayae gi genetic factors. Kipenja ni bende nitie ng'at moro amora mane nigi kansa dalawa, to onge ng'ano osebedo ga godo. Higni 6 bang'e, Humphrey wacho ni odhi maber, mak mana nyaka one laktar kinde ka kinde manono chal mare ne tuoni. Gie sani Humphrey lero ni ngimane olokore kochakore chiemo mochamo kod orako ma onyalo timo. Gi sani to asechango nikech ndalo cha the limbs kaka korka ng'uta koni ne gikuot, koro gi sani to gionge. Sani life na ber, anya wuotho, anya ringo, yeah, anya timo exercise moko matin matin, but tije moko matek ka ema pod ok anya timo. Mpira gini ka mago nadhi aweyo nikech seche moko gidwa ni idhi goye nikech seche no attack the lymph nodes e groin kae achieki kanyo, koro ing'e ni nepo inyapo kane i dislocate ng'ato ne nya nyoni, to by then nok an physically fit nikech yedhe, then the immune system nobedo weaken gi disease no. Gik moko kendo kaka nonyisa ni gik moko monego ni ok ber ka donje katiyo gi yath gin gik moko kaka drugs, kong'o gini gini gi, nikech gidhi medo weaken the immune system. Then nitie chiemo moko manaweyo gi soft drinks moko kaka soda, mago nadhi aweyo. Ring'o mang'eny mano nadhi aweyo nikech Immune system dwaro a lot of vegetables, alode gini gi, kienyeji gini gi, yeah. E nyasi mar riwruok mar Kenco manobagi e od thieth ma Kenyatta kawuono motelo ne odiechieng jotuo mag kansa mabiro bedo chieng' Jumapil, waromo kod Rose Adero manotony ne tuo kansa mar dhod nyodo. Rose yango ni ngima nobedone matek kaluwore ni kinde machien lony ne tin kendo oganda mathoth ne paro ni kansa nyiso ni ngima ng'ato koro rumo. That news nok yot kuoma, but na nayudo oncologist maber, no encourage ma wachako treatment, otimna operation mo adhi e radio gi chemo gi black therapy. Koro challenge nochako biro kaka the more mana dhi mbele gi thieth, thieth ne en very expensive, higni machien go ne onge NHIF. Koro nabedo gi wakati matek, ne watiyo gi pesa mang'eny. In short ni koro ne wachako uso gik mane wa invest. Kane pod otemo rwako tuoni kendo manyo thieth, jaode bende noyud kod kansa mar duol. Kuom hawi marach ne owito ngimane. To kanadhi nyime gi thieth, jaoda be ne nitie gi shida mar kor for long. To kanodhi osiptal inyise ni pneumonia. But being ni nadhi through thieth, na ne wa share story kaka survivor. To ne gimoro obiro na ni gima chando chuora no nyalo bedo ni lung cancer. Koro na advice nodhi otimne mo check up. Koro kanobi otimne CT scan, otimne biopsy mare noyud ka en stage 4. Ne en mosedhi ahinya. Ne watemo, ne wabedo gi wakati matek, stigma e gine e jamii giwacho ni wachal jomokuong', to bahati mbaya nawite higa mar 2018. Koro bang' wite ne ka koro stigma obedo worse. Rose lero ni midhiero mosekadho e lwet kansa kamoting'o akwede e kind oganda koro miyo okawo ting' mar tiyo kaka nyamrerwa kendo jiwo jotuo mag kansa. An CHP bende miya that opportunity wuotho e udi, ayudo be joma awuoyogo, to you can imagine udi mawuothego ayudo jotuo kansa mang'eny to pod gibedo rejected. Iyudo kata jomoko familia okwedogi, gin e udi kendgi ineno. Koro chuna ni akawgi aust gi e oda nikech ok dakawe, a imagine gima nakale, stigma manakale. Abet kodgi e oda, jomoko samoro otek kodwa. Riwruok mar Kenco ma okelo kanyakla riwruoge kod jokanyo e sekta mar kedo gi kansa lero ni kinde osechopo mar manyo jotuo duto manotony ne tuo kansa kendo rango kaka ngimagi chiedho. We have not had a lot of focus on the 16 odd thousand that survive. How is their life like? How do they get treatment? How do they get support from the various facilities that are out there? And that's why we brought this ceremony here to celebrate together with them, to bring the various stakeholders from the government, from the NGOs, from the partners that have been helping us, to have this conversation, talking about survivorship, how it is and how it should look like, improving access to care, because one of the biggest challenges is how do we get care for cancer. But this conversation today has helped us see that there's hope for us, for the cancer patients and the cancer survivors. Piny ngima biro yango odiechieng jotuo mag kansa chieng' tarik 2 dwe mar 6 higani ka jotuo ijiwo mondo omany thieth e sama chon mondo gires ngimagi.